Koro mano nyalo weyo fuok matin ma ng'ato nyalo dhigo e doho moro kendo mondo gichak gitemane ka be ginyalo kawo kombegi. Wana warit kata mana kaka jatend piny Kenya biro bedo ka loso kotenore kod okang' makama. Mage thor weche mabedo chiwe gazet mano mar Daily Nation kanyakla kod mano mar The Standard. Achaki gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard nyaka Gajwang' bende weche mopogore opogore omi pek. Kopogore kata mana gi okang' ma bende jong'ad bura nokawo. Bende wang'e masira mano otimore chieng' tich abich mano mar juma mokalo kama bende mohewo ji 50 nowito ngimagi. Edwin kineno picha makama, men picha mar dereva, mano mar trailer, ma bende nokelo masira makamano, mong'ere kaka Gilbert Ntoyimungu, mawuok e piny mar Rwanda, ka bende oyudo thieth, mano e pinya, mano e gwenge, mago maga Kericho. Koro, okang' makamano bende biro bedo kwa neno Edwin. Koko kamano bende kaka jalony weche mag ohala, bende waru, ntie magawa, mong'ere kaka KFC. Ma bende pile ka pile e kinde machien wang'eni gisebedo ka gigolo waru magagi e piny mar Misri. Dibed ni jopur e pacho kaendi bende machiegni ni biro chako miyogi waru. Mano ntiere geno moro kanyo nikech mokwongo ne gitamore ni ok ginyal kawo waru mawuok e thurka, tapano osebed okenge osekawo moromo mar temo neno ni to waru ma gidwaro ni en waru machal nade, to jopur nyalo loso waru e yo machalo nade mondo koro magawa mar KFC ochak ng'iewo waru e thurka. Omiyo mano thuolo mar ohala, Sharon, kata in ka in gi nyapuothi moro to ing'e kaka inya pidho waru, koro wachak uso ne KFC. To bende ang'e ni samoro gibiro bedo ka ging'iyo grades mag waru ma bende itero negi, ok apaka en mana waru kadho nge. En gima osekawo apani koro en higni 2 chakre wach ni chak kelo ywaruok koni gi koni, nikech ne gitemo kelo rang'iny ma gidwaro e waru ma ginyalo kawo jomoko luonge ni ngwachi ma ginyalo kawo kuom oganda. Koro apani wasechopo e okang' monego bed ni ginyalo ng'iewe warugo kama ne gidware ne, ma koro nitie jopur mosechope. Koro nitiere geno ni nitie joma nyalo chako uso ne KFC waru kawuok e thurka. Aparo ni mano milong'o maber kaluwore ni bende naneno nonro moro manyiso ni bech waru kata mana nengo waru e chirni ma pacho kaendi bende osechako lwar piny. Kok manya kor Gajwang' mang'ene piny kaendi ma e thor wach ma bende omi pek, wach ma bende koro jong'ad bura e pacho kaendi koro nothicho oko mano thuolo mago mag jolup jotend migepe, thuolo madirom 50. Wach makama aneno komi pek e it gazet mar 4. It gazet mar 4 no ema bende biro bedo kwang'iyo ni duola kata mana doho odiochieng' manyoro nowacho ang'o kaluwore kod okang' makamano. Kuongo mondi giseyo PSC mano duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho ni gin giwegi ne girem mano mar chopo dwaro mano mar pend chike ma pacho kaendi, mano koso chiwo reply kata mana response ne case ma bende challenge weche mag ndiko jolup jotend migepe. Aneno ka wach makamano gitemo funonwa godo mano at a glance mane ite mar 4 kanyo. Kendo do bende wacho ni duol mochung' ne tayo sara mag jotije piny owacho SRC be nokonywand pachgi e wachno. To mag neno maduong' mogik en ni oganda kata public participation nokonywand pach oganda bende wachno, nikech ing'e ni magi joma chamo sara mawuok e piny owacho kendo magi osuru ma wachulo emichulogo jotijegi. Koro ka nokonywand pach SRC, PSC nokonywand pachgi, jopiny bende nokonywand pachgi moromo. To be do wacho ni gini ok en kata gima oyiene, ok onego bed kata e pend chike ma thurka, nikech bedo CAS chal gi bedo jalup jatend migawo kata assistant ministers mano gol e pend chike ma thurka. Koro ma tiende ni gitemo duoko lemo mar jalup jatend migawo mano osegol kaluwore kod pend chike ma thurka. Omiyo en gima duong' ahinya, nikech mokwongo en gi bade mar siasa, to en gi bade mar uchumi. Bade mar siasa tiende ni koro Ruto nyaka koro gwony wiye mondo ng'e ni to jogo mano miyo lemo gi, nikech king'iyo lemo gi gin mano gol kaluwore gi weche mag siasa, odwa timo gi nade, to mano mar siasa. To mar uchumi en ni giresowa kuom chulo sara milion 187
to mana kaka iwacho kene ukawacho ma kama gibiro bedo kata mana ka gichwale doho machielo mano doho mar apil kata wuoyo warito neno kata kamano nyawadwa Cleophas Oluoch Nyakorom Gajwang biro bedo gi mbaka maket kod mai chino mar mbaka romo chakre kanyo saa 3 nyaka saa 5 mano mar onyango bathe kumachielo bende nitiere jaod bura mana kwa nyalo neno story maket kod ma nitiere achiel kuom okinde ma bende nochopo e doho ma bende okil mong'ere kaka Charles Mugane koro nodhi e doho ka bende odhi ng'ado wach moro ma bende koro noket Cleophas Malala, David Ndii, Monica Juma kanyakla kod Harriet Chigai mar mondo mi gibed achiel kuom apute kinde ma bende jotend migepe bedo kod romo koro wach ma kama nosechwal e doho Edwin. Okin jotend migepe moro amora ogin Attorney General ogin ok onego gibede aput makamano koro mano en gima otimore kendo ka ng'ato osedhi e doho. Inya paro e kinde mane jatelo machon Uhuru Kenyatta noyiene Badi mane en jatend Nairobi Metropolitan mondo bede aput makamano ne ng'ato dhi e doho ma doho ng'ado ni ok onego bed kanyo. Gi dho ngere iluongo gi ni strangers ok onego gibede i aput mar jotend migepe. Nikech wacho ni jotend migepe chamo muma mano mar keto siri kata mana keto weche ma apanda gin ka gichopo kanyo to gichopo kaka ng'a kata kamano warito neno gima doho biro bedo katimo nikech wang'e nyaka gisani bende osechungo okang' ma kamano biro bedo kwa ng'iyo dongruok ma bende okang' ma kamano biro bedo godo ka bende okang' ma kamano Nyakorom Gajwang jatend piny nolando chieng' tarik 27 mano mar dwene nego bed ni gichopo e rombe mago mag jolup jotend migepe koro ng'o mapiyo nikech wado mana mulo ni weche mathoth koro wadhi mana sipida. It Gazette mano mar auchiel Nyakorom Gajwang en kaluwore kod nonro ma bende nochiwo odiochieng' manyoro nonro ma bende notim kod duol mano mar Kenya National Bureau of Statistics nonro ma kama bende biro bedo ka kelo ni e twak e chenro mano mar piny kata kamano Edwin wanyalo mana mulo moko kuom okenge mag nonro ma kama nowacho ni Kenya is a teenage country with 40% of population aged under 15 koro wachore ni atamalo 40 Nyakorom Gajwang mago ganda ma pacho kaende gin rowere to gin rowere ma bende nitiere e bwo higni 15. Edwin nonro makama ahinya kotenre kod okang' makama ineno nade? Mokwongo en nonro maber nikech piny ok nyal dongore ka wakia kaka wachal. Koro bedo ni wang'eyo ni atamalo 40 mag jo Kenya ni higni 15 kadok piny tiende ni chenro ma piny owacho loso nyaka koro ng'e ni to atamalo 40 ni waketo negi pek marom nade nyabed ni kaka piny wapango kaluwore gi joma ok waonge go nyabed ni pango ne jodongo to in gi nyithindo ipango ne rowere to in gi jodongo koro bedo ni atamalo 40 nigi higni matin 15 kadok piny en gima ber nikech koro piny owacho nigi thuolo mar timo chenro ko ging'eyo jok ma gigeto. To mar ariyo bende en gima ber nikech nyiso ni Kenya nigi geno maduong' ahinya ta yudo joma nyalo tiyo nikech pinje mang'eny chandore gi yudo joma bro kawo kata nafas mag tije iluongo ni manpower koro tiende ni wan gi manpower ma pod biro maduong' ahinya makoro kata na thuolo mag tije nego bed ni irango ni tije biro bedo nade kendo thuolo mabiro sikunde ma bende rowere gi nyalo bedo kata mana ni somi nikech ka wantiere gi 40% mano kwan atamalo 40 ma bende nitiere bwo higni 15 den no ken kwan mag rowere ma bende pod dongo to bende ber ka bende giyudo dongruoge mopogore opogore magi tiende ni jogi gina jo primary kia e form 1 form 2 kaduogo piny jogi koro piny owacho nyaka koro par ni to idwa to tim chenro machal nade man kech ka ung'isi ni atamalo 40 nigi higni 15 kadok piny nyiso ni kigo kwan ni higni 5 mabiro jogi dhi bedo joma koro nigi kipande gin joma nego bed ni koro tiyo in gi nafas mag tije marom nade nikech ma koro nyiso ni rowere nyaka koro ng'i maber jogi dhi chako go kura higni 5 mabiro bende mano nyaka ing'e ni to be gin gi puonj moromo be ginyalo yiero jatelo moromo tayo Kenya gin joma chal nade mabiro nikech ing'e ni nitie nonro be manotim mang'iso kaka rowere gik ma rowere ohero gik ma rowere timo ipani magi joma ng'iyo simu 10 hours non kodi kaka wanono gima generation Z ohero gihero rwakruok gihero chiemo magichamo gitiyo gi social media 10 hours a day kik bed ni koro nyaka watang' ni to jogi wada tayo gi marom nade ka koro gidhi medo higni 5 mabiro mondo wang'e ni higni 5 mabiro
atamalo 40 dhi bet joma koro nigi higni 20 kadok nyaka kamoro higni 5 kanyo. Koro en kwan maber, en kwan mayawo wang' ka igolo chenro mag piny owacho. Aparo ni mano ni kare, kata kamano Nyakwar Mgajong abiro bedo ka funo ni nonro no matut mano e twak e chenro mar piny. Kata kamano nanene bende ka nonro ma kamano nagitimo kotenore kod thieth, nagitimo kotenore kod ngima mar dhano, naneno kotenore kod thieth mana kwan atamalo 24 mago oganda e pacho kaendi ema nitiere kod okumba mano mar thieth, mano mar NHIF. Bende naneno udi kwan atamalo 34 mag thoth udi ma pacho ka otelne kod joma mine. Okang' ma kamano nyiso nang'o? Duto te abiro bedo ka funo ni chakre saa 1 mano mar okinyi. Edwin wadhene it gazet mar Abiro, kama bende jatend riwruok mano mar Azimio la Umoja Raila Odinga odiochieng' manyoro ne nitiere gwenge mag Siaya, ne nitiere e gwenge mag Ugunja, kama bende koro osingo ni pod Sabasaba mano ng'anyo ma bende gichano chieng' tarik 7 mar dwe mar Abiro gibiro bedo ka gidhi godo nyime. Ng'anyo ma bende gichano timo e giko mar juma ni en chieng' tarik 7 en chieng' tich abich donge. Chieng' tich abich omiyo jatend Azimio wacho ni pod gibiro mana ng'anyo nyaka gine ka nitiere lokruok. Nikech giwacho ni jo Kenya nitiere osuru mapek e wi ji. Ineno ka mafuta sani koro iriembo mana gi tiendi nono, inyono matin tin kiridori. To bedo kamano tiende ni pek mar ngima kore kabiro. Moko kuom osuru gi be koka biro dwe mar 9, moko biro dwe mar 1 higa mabiro. Koro gigi pod pek. Omiyo jatend Azimio wacho ni nyaka jiwuog oko, nyaka wane ka lokruok biro wuok. Tukar mana kaparo Nyakwar Mgajong kweth mar Azimio koro chano ng'anyo makamago bang' twak mar gi Kenya Kwanza bende nosetore. Kata kamano Raila wacho ni ging'anyo kaluwore kod pek mar ngima, osuru ma bende giwacho ni othung'o oganda ma pacho kaendi kanyakla kod weche mag mibadhi e migepe mopogore opogore. Bende par ni seneta e kaunti ma Busia Okiya Omtata bende noseringo modhi e doho, nyaka gisani doho nochungo okang' mano mar chik mar omenda. En mana ni dul mar EPRA pod iseyo, nikech dul mar EPRA gindo nagiseloko nengo mag mudhi. Kora keni nengo mar mudhi makamano Edwin ginyalo loke kendo chieng' tarik 14 koso ma waborengo godo nyaka dwe mabiro. En mano ni e chik ni nyaka giloke kendo tarik 14. Manyoch giloko mana nikech osuru mabe pod wachne ni e doho. To king'iyo nengo mane EPRA oloko tiende ni gimedo tax mar 8% VAT. To Railway Development Levy mano dok piny to giduoko piny. Koro en kwan ma pod apani dhi yware, apani ng'ato nitie mosedhi e doho e wachno. Ok ang'e ni wachno ni e oboke gi to kata kamano wach EPRA no osechopo e nyim doho. Mana kama Nyakwar Mgajong kwa dhi nyime it gazet mar 10 bende odwaro ng'iyo kotenore kod wach manotimre malich makoch masira manotimore chieng' tich abich mar juma mokalo, kama bende ji madirom 53 nowito ngimagi, kama moko buora bende noyudo hinyruok makoni kod kocha. Koro dereva mano mar truck kata mana trailer makamano Nyakwar Mgajong mong'ere kaka Gilbert Nteye Mungu, jal ma bende nokelo masira makamano, wacho ni brakes mago brege mago mar gari nyamburko mane nitiere godo no fail momiyo masira makamano notimre. Mana ni Gilbert en oyudo thieth mane od thieth mantiere e gwenge mago mag Kericho mong'ere kaka Rift Valley Provincial General Hospital. En wacho ni tok masira makamano timre, en wacho ni bang' brege magi nochot, en nopo mana ka koro ji ringo, to the next time makoro neno oyudre mane hospital mano chieng' Jumapil. Wacho ni kanye kama bende koro noneno ni masira makamano gima notimore, wacho ni mana masira notimore, wacho ni no eno poya ni break ok ti. To temo nyono to neno mana ka ji go uwi to jomoko kawo gige to wuok to ochako par gimoro amora oyudre mane hospital Nakuru. Koro ok ang'e ni to nikech aneno ka ondik kanyo bende ni ng'ato ma kama onego bed ni yawo ne kes e doho, to koro pok ging'eyo ni gibiro yawo ne kes nikech embe ohinyore. Koro noyudo hinyruok e wiye, tiende, lwete. Koro pod ging'iyo ni to bende ibiro yawo ne kes machalo kamano nikech ji mang'eny oselalo ngimagi. To owacho ni ndarano oseriembe kuom thuolo malach. En driver ma oseriembo kuom higni 26 chakre 1997. Omiyo en ng'ama ndarano ng'iyogo, to koro break no fail. Gin gik monego timre gi nonro matut nikech ng'e ni duol mochung' ne wuodhe mag apaya NTSA onego bed ni timo nonro sa asaya
masira ma kama oneno mondo ging'e ni to mondo brek o fail nyalo bet ni noketne brake fluid marach, nyalo bet ni tielo ne chal nade, nyalo bet ni nitiere gima ne rach gi nyamburko no. Omiyo mano koro wawene duol mochung' ne wuoth e yore mag apaya. Nikech Gilbert ni wacho ni ne cement kata mana simiti nodhi kepo simiti mane kambi mar Nakuru Simba Cement Factory kama bende kanyo nokawo thuolo mar ndalo 2 nikech simiti makamago nanego bed ni otero e piny mar Uganda kokalo e boda mano mar Busia. Kata kamano masira makamano nosetimore, dul mar NTSA bende notimone nonro makoni kod kocha mar ng'eyo kapo nono nong'iewo ndara no yo makare. Mana kisewacho Edwin wacho ni ndara no ng'eyo makare oseriembo kuom thuolo malach chakre higa mar 1997. Kata kamano wacho ni familia mar anyuola mare mantiere piny Rwanda bende kia ni samoro noyudo masira maket kod ma nikech nolalo simbe, nolalo boke mage mago e masira makamano. Bende wacho ni wuon nyamburko makamano kata na jal mondike tich bende pok ochopo kanyo mano mar nene. Kora kene kanyo waseng'a, wase mtoka koso wase driver koso waseng'a. Nyaka wang'e kaka nonro no wacho maber ka wabong'e ni to ang'o manyabet ni nokelo masira machalo kamano. Kopogre gi mano bende piny Kenya kod Mgajwang'a bang' masira manokelo thoe mago mag ji 53 e gwenge mag Londiani Junction kacha bende wachore ni ohala pod dhi nyime bang' tho mago mag jo ohala mopogore opogore. Koro kata mana kani winjo kata mana kaka jo ohala gi losa ng'eni TV mar Ramogi bende nwasedhi e gwenge mag Londiani ma bende wada dho jo ohala mamoko gocho ni kaluwore kod chal mar ngima moko kuom gi giwacho ni kanyo ma gisebedo ka giloke ohala kuom thuolo maloko na higni 10 onge kaka ginyalo yudo yuto mamoro. Koro gin mana kanyo kuom ng'uono mano mar Nyasaye. Bende okang' makama endi biro ka bende nyalo paro jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth mano Kipchumba Murkomen bende dwaro ni chierni mantiere geng' apaya mar mondo migola duoke gi iye nikech mago bende ma oseyudore ni kelo masiche mathoth. Kendo kore wacho ni nitiere chenro mar gero chiro machiegni kanyo mondo jo uso gi nyalo dhi e chiro makamano. En mani ing'eyo ni kuonde machalo kamago kata koger ga e chiro to pod jogi biro mana use bath ndara. Omiyo okang'e ni mano to kore ibro tim nang'o mondo konygi mana koket samoro rang'o ng'wech mang'eny kapok gichopo machiegni kanyo nikech jogi to giuse bath ndara kato tek mondo giwuogi. Okang'e ni walosnegi maber marom nade. Otek mondo giwuogi kaluwore ni kaka wan bende jonyiewo bende wajathoro nyiepo kanyo bende. Wan garaka, jo Kenya ni garaka. Ichung' idwa ni chung'e bathe ka kata kama onge stage ing'iew waru ti wuogi ng'wech. Kata mana bando oduma isoko godo nyaka wang'i nikech gidonjo godo nyaka nyamburko. Koro paro mana nitiere kata mana nego kaka igayogi nikech ere mana kaka ineno kaka jo ohala go samoro ringo bang' nyamburko ok en gima ni kare. Kata kamano en mana gino maro ni inyalo ketnegi lwasi makare mano mar ohala. It gazet mar 13 bende duchi manyoro jaod Paul Mackenzie mano jadolo makoch ma bende iseyo gi thoe mago mag oganda bende koro no we thuolo nyinge en Roda Mweu we thuole gi bond mano mar siling 100,000 kata mano alternative bond mano mar siling 300,000. Wachore ni Roda Mweu ni doho wacho ni state ok migi reasons mano gimomiyo ni bed ni itwe kuom thuolo malach kanyakla gi ji 17 ma bende iseyo godo Mackenzie ni dibed ni gine mana gilando weche mag dina moko chomo yo. Ma kore en okang' mabe pod owe Mackenzie nikech Mackenzie gi jomoko 15 tiwacho ni gito pod nyaka gidong' adong'a e od twech kapod girito mondo ng'e ni to gin gi ketho machal nade ewi tho mar ji manotimore e Shakahola. Koro en okang' moro ma otimore. Okang'e ni bedo ni ogol jaode to weno to nyalo loko weche machalo nade. Dong doho wacho ni piny wacho okomiyo gi gimomiyo nego bed ni Roda Mweu ni itweyo kaluwore kod okang' makamano. En mana ni koro Mackenzie gi lange koro pod ibro med din negi kuom thuolo mano mar ndalo 30. Wadhi mapiyo adwaro mar mondo mwote gazet mar The Standard kapok wadonje gazet mano mar Daily Nation. It gazet mar 14 bende neno control of budget mano Margaret Nyakango bende obiro gi nonro moro ka wacho ni counties mapacho kaendi bende nitiere kod gope mago mag pension ne duonde mopogore opogore gope madirom siling bilion 85. Wacho ni kaunti ma Nairobi emotelo ne gope makamago kod kwan mar omenda maromo siling bilion 42.76 kiluwe machiegni gi kaunti ma Mombasa mantiere kod gope mano mar pension madirom siling bilion 10.65.
Matiende ni nitiere jodongo mang'eny ma onego bed ni yudo omenda gi mar tich, yweyo bang' tich, to pok ochulgi kod counties. Omiyo ma en achiel kuom pek mantiere chulo gope ma counties nigo, nikech counties bing'eni thoro ywak ni omenda mawuok e piny owacho mamalo ok chop negi e sa makare, kendo seche moko ok chop moromo. Koro ok ang'e ni en gima ibro kony nade, nikech bilion 48 gi milion 700 en omenda mang'eny kapo ni counties pod omaka mag ji. Bar ni ma omenda monego bed ni chuli kisetiyo, koro isetieko tich, idhi yweyo, irito mondo chuli. Jamoko bro kata wito ngimagi kapok oyudo omenda no. To ok ang'e ni counties bro timo nang'o mondo oyud omenda ni e yo mayot. Wacho ma kamano Nyakwaro Mgajwang' nyalo bedo kisomo e ite mana kaka seng'isi kanyo, mano mar The Standard. Wadhi e it gazet mar adek mar mondo watiek nonro mano mar gazet mar The Standard. Ite mar adek nitiere wach ma bende nolombo wang'a ka ahinya kaka dhot mano mar Somali osebedo ka thiedho tuoche mopogore opogore. Gin goche no gijathoro dhi e osiptal, gijathoro tiyo gi lemo mopogore opogore mano mar dhiang' kata mana jamni mopogore opogore ma bende gisebedo ka giyang'o. Giwacho mar mondo mi githiedh tuoche mopogore opogore kanyo, giwacho ni osiptal ma ginyalo dhi as the last resort, kata kamano giwacho ni gitiyo gi traditional ways okong'o mondi mano mar thiedho tuoche mopogore opogore. Gitiyo kanyo gi tripe en matumbo mano mar dhiang', gitiyo gi ring dhiang', gitiyo gi lach dhiang', kanyakla kod nyimbiye mago mag dhiang' mar thiedho tuoche mopogore opogore. En gima kok ing'iyo go to ok inyal timo Sharon, nikech aneno ka giwacho ni nitie nyathi manyako moro mane thiedho to ikawe masoe ei ombich, wiye miwe oko mar mondo mi kik othung'. wiye kende madong' oko. Ok ang'eyo mano e kaka gitime, kaka otiyo negi be ok ang'eyo, to kata kamano en gima ok apar kok ing'iyo go to ok dinyal. Mano ne kanya Nyakwaro Mgajwang' ka enido thuolo wani sombe naneno piny kanyo bende kotende kod ohendni mopogore opogore. Jo ohala bende gisani koro medo yuto kata mana gimedo nengo mag mwandu mopogore opogore ma bende giuso kaluwore kod pek mar ngima. Kata bed ni Finance Act ni mano chik mar omenda no chunge doho, jo ohala wacho ni gisechako yudo lit kaluwore kod nengo mopogore opogore. Kaluwore ni nengo mag modhi oseidho Edwin, nyaka koro nengo mag mwandu mopogore opogore nyaka koro medre. Mano kiyudo thuolo Nyakwaro Mgajwang' entiere it gazet mano mar ariyo. Iwacho ni residents decry high cost of living as prices rise sharply. Koro kiyudo thuolo wani soma. Adwaro mar mondo mwadhi gazet machielo, gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation bende Nyakwaro Mgajwang' mana kana senyisi thoro wach ma bende omi pek en kaluwore kod okang' ma bende doho nokawo mano mar chungo jolup jotend migepe e pacho kaendi. Tije ma bende koro na gichungo koro nyiso nang'o. Wageno winjo ponono ni okang' ma kama ibro bedi ka itero e doho machielo kata owe ahinya doho mar apil, kata ponono ni jatend piny Kenya bende biro bedo kaka okang' mane kaluwore kod okang' ma kamano. Edwin e gazet maket kod ma adwaro mar mondo mi wamul weche ma bende nokwamulo e gazet mano mar The Standard. Ahinya kotende kod mor chiedo ma bende nitiere it gazet mano mar 8. Nitiere koro nonro kaluwore kod mor chiedo, bende nyalo paro weche mag mibadhi mana luoro chopo mar mor chiedo e pacho kaendi. Sani koro nomed kata mana noduok piny osuru mano mar mor chiedo mar mondo mi jopiny oyud wega kaluwore kod mo ma bende piny Kenya nooro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka. To kata kamano jogo maloso mwandu no e thurka ywak ni ok gimor gi okang' ma kamano, nikech nyocha ogol osuru no kawuok kata malo 35 nyaka 25. Giwacho ni mano biro kelo piem ma ok ber kendo nyalo rocho ohala mag jogo maloso modhi go e thurka. Koro ma en ywaruok ma kinde ka kinde ni jogo maloso e thurka dwani mondo orit ne jogo makelo mwandu ni koa e pinje maoko. Ting'e ni japiny to dwaro mana nengo moyweyo. Koro ok ang'e ni to gidwa dhiro wachni machalo nade, nikech riwruok jogo maloso mwandu Kenya Association of Manufacturers wacho ni ok en okang' maber. Ok en okang' maber. Bin ang'e Edwin wach ma kamano ibiro bedo kiluono machiegni mar mondo mi imiwa report makare kotende kod okang' ma kamano. Odhi it gazet mar 4 ang'e ni wach maket kod Nyakwaro Mgajwang' ema bende adonjo kod twak mar wai chenro mano mar piny nonro ma bende notim kod duola mano mar Kenya National Bureau of Statistics. Nonro moro aneno ka Edwin nitiere gi piny sani wane 21st century encha donge nitiere mine kata mana mon moko ma gineno ni kochwadgi e ike kata mana kogogi
oka ginyalo dak makare. Neno more Kenyan women than men condone wife beating. Koro nyiso ni mine mathoth dibed ni siro kang' mar mondo bi chwadgi e keny ma bende gintiere. Wach ma bende omako dhoga nyaka gi sani. Ok ang'e ni mato. Apani king'iyo nonro no matuto nitie kaka gipoge nyaka gi counties ma ji dwaro kang' koro kidhi Bungoma, Embu, ema nitiere weche gi mang'eny ahinya. Bungoma, Embu, Migori be nitiere weche mag gorruok ahinya. Gin atamalo 47. Kidhi Wajir Mandera gini bende weche go ng'eny. Kata kamano paro no chiegni nitie 43 gi 34. Koro atamalo 43 mag joma miyo wacho ni onge wach. Gin mana sawa. Nyalo mana gogi matin. Atamalo 34 mag joma chuo bende pod wacho ni en gimoyie. Gima ng'e ni ok en gima nie chik nikech goyo ng'ato en gima timore tok chik. Aworo wach makamano. Kata kamano antiere gi manager maduong' mano mar duol mar Kenya National Bureau of Statistics ma bende sechopo ka obro fono no matut kaka na gitimo nonro maket kod mano. Wadhi iti gazet mar 10 gi mano mar 13 bang'e to koro watiek nonro mar gazet. Iti gazet mar 10 wang'e ni kambi mar ndeke pacho kaendi mano Kenya Airways bende osebedo ka yudo lala kotenre kod ohala. Oganda ma pacho kaendi wasebedo kwa resogi ahinya nyaka luwore kod osuru ma bende wasebedo ka wachulo. Koro iwacho ka ite mar ni Kenya Airways nitiere kod gowi maromo siling bilion 1.42. Gowi ma bende wana kaka oganda ma pacho kendi machulo osuru wabiro bedo kwa chulo. Jod bura naneno ko wach makamano. Kenya Airways obet gi gope madongo miyo bedo ni koro wada gowi ma gida chulo dhi medore kod siling bilion 1 gi milion 400. En gima pek madhine jopiny nikech piny owacho osebed ka jolo kambi ni kinde ka kinde. Gima ng'eyo ni budget mawang'ni nowach ni ok bi jol Kenya Airways gomenda ma isiki jole ko kinde ka kinde. Koro ma ng'iso ni en mana medruok mag gik machalo kaka interest kata nyenyo ma ichulo ewi gowi manokaw ema medore kod siling bilion 1.4. Kopogore gi manya kor mga jong wani di thuolo mar som en mana ni kinde ka kinde rese to ohala bende ok oyudi kata mana ok olose yo makare. Nyalo koro paro ng'anyo ma bende notimore marach mano maga pilots kata mana joriemb ndeke ma bende notimore kuom thuolo mag jumbe ma nene jumbe 2 koso ne jumbe diere en chiegni jumbe 2 donge en mana gino marwa ni Kenya Airways biro bedo ka yudo resruok makare. Adwaro mar mondo matiek nonro mar gazet naneno wach moro iti gazet mar 14 kama bende koro jod bure pacho Kenya kor mga jwang giseyie mar mondo mi duola mano kata mana jolwenyo ma pacho kendi ochiwne gi omenda makende ma bende biro konyogi e nyayo kwe e pinje maoko. Wachore ni omenda makamano ibiro bed ka ichulo gi omenda maromo siling bilion 1. Iwacho ni 6 billion expected from the United Nations. Duol mano mar piny ngima bende geno chiwo bilion 7. Ka koro piny owacho chiwo ne gi bilion 1 nyiso ni gibiro bedo gi bilion 7 mano in total mano mar nyayo kwe kamoro amora ma bende gintiere. Wang'e ni gintiere piny mano mar Kongo ka bende pod gidhi nyime gi nyayo kwe. En pek ne jagolo osuru kaka nikech bilion 1 mag dhi golo kwe pinje mamoko ok ang'eyo ni itimo negi ga nonro machal nade ahinya seche ma igolo nonro mar janon buge omenda mag piny owacho ka nitiere ga mudho ahinya weche mag omenda ma itiyo. Koro wan wang'e mani seche moko jalal. Aya, adan wate gi machinglo mantiere iti gazet mar 17 ng'isa ni machinglo no nene yo machalo nade. Ananeno mana nyamburko nitiere trailer rang'inya kenene lori rang'iny mar trailer muting'o ji kanyo morwako ratong to ndikanyo ni 50 cabinet assistant secretaries. To nitiere bridge kata lalo moro ma gidwa kadhe to lalo no bende gibiro muomo adier. Era kene nene na dedwin. Mokwongo bedo ni en lori ne jogi ng'eny to gipong' king'iyogi gipong' ma gin ji 50 gikelonwa pek moro kanyo to king'iyo lalo ma gidwa kale to jachulo osuru emoninde
olalo no osechako mukore bende en olalo makoro odong' matin ma konyona nyona ni maja chungo suru ineno kara maja chulo suru kumal bete nitiere en emo mako gino to ko nyone ni to bako to jang'ad bura bende nitiere jang'ad bura kwero gi ni weuru mondi ng'ani hinyore kik ong'ad kae nikech jogi winjo matek koro weuru mondi mana pani nyiso gima notimore nyore do ni jong'ad bura wacho ni weuru mondi jogi winjo matek ahinya kik unyon gi nikech kinyono anyona ka to cho to kata umbu nyalo lwar dong jogi be ka ginyono ka to ginyalo lwar ma gidhi piny te bende no dereva gi tan boy no kendo chal ma ger kabisa openjo ni tang'o okone gima miyo pod ichungo gi to gineno ka osara ni mbele gi ka gin joma ichalo ng'ama oseket ring e dhoge koro kidwa gol tek ahinya. Edun watek nonro mar gazet gi wachni mogik bende naneno wach otende kod chudo mago mag jotije mag piny owacho ite gazet mogik. Jatend piny wacho ni kik med jotije mag piny owacho sara. Taneno kanyo ka Lin Mengich ma jakom mar duol mar SRC to wacho ni kaluwore kod chik ma pacho kaendi jotije nego bed ni imedo sara. Chung' ni kanyo Edwin. Chung'e ni dhi med gi osara nyaka joma ok dwa. Ne wan gi Lin Mengich chieng' ngesu manoluonge romo gi jofwambo to nopenje ni to ka ng'ato ok dwa titimo nang'o to owacho ni kata ok idwa to pod ibro medi. Omiyo magi gin moko kuom weche ma pod wadwa ni waluw matut. Waluwo weche mag medruok osuru mar nengo mag modhi nyamburko ka bende inyalo lokgi. Waluwo weche mag osara gi to gi weche motudore kod ochumi machiegni. Shalom. Erokamano ahinya Edwin kuom biro nonro mar gazet okinyi ma kawuono nyakwarom Gajwang' par ni weche motenore koda mamoko bende inyalo yudo e gazet maket kod ma nitiere weche mag ohala, weche mago matimore pinje maoko, weche mag tuke kanyakla kod mamoko. Gazet mar The Daily Nation kawuono chwenyo wuoyo nikech gintiere giti gazet ma iye mong'ere kaka My Government. Counties mopogore opogore gik ma bende gisebedo ka gitimo ibiro yudo thuolo mano mar somo. Gazet mar The Standard bende inyalo yudo weche motenore kod ohala, weche mag tuke gi mamoko. Edwin erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Nyakwarom Gajwang' dakika na boro tok sa achiel mar okinyi gi kanyo bende makelo wae giko mano mar nonro mar gazet momori e kind The Standard kanyakla kod Daily Nation idhi nyiew wan waselidhoni wasemiyi siso gi kanyo yiena mar mondo miaka oyo matin abiro gi twak mokwongo e chenro mar piny wagone mbaka kaluwore kod nonro ma bende duola mano mar Kenya National Bureau of Statistics nochiwo odiochieng' manyoro kaluwore kod chal mar ngima, chal mar thieth e kor gwenge mopogore opogore. Waneno anena ni gwenge magwa ochung' e ratila machal nade kidhi mabor.